moke. Oliel mach. Nyakoro moga jua ngombe mana ruaki e kidieny maneno mokwongo mar Mbak Ndalo kama disebet gi pressure chakre wuok tich. Kochopo odiochieng' no mar tich abich en odiochieng' mar yueyo. Omiyo koro antie kaendi achiel kachiel koda jobelo. Luongani Lin Ramogi nyar Nyakach. Luongani Lulu Wilson aka Nya Jatelo. Friday kaka ung'eyo wamoke ga. Warunde ga. Kalgino. Anda astampega. To min Jacky to dito. Omonwa belo to keyo no. Chokwadu bwana. Thank you so much. Iluongani mini Jacky dhako mala tok ringi. An kama dhi e onge makata gol duru. Mi gol do wa meduoke ka te. Maber madhi. Mi kanyo to madake. Thank you so much. Atingo belo machalo lo. Ange maber kabisa ni kaka saw ringo maduogo. Ange maber kabisa ni koro antie. Ange maber odiochieng' okos mare. Gima na temo nyiso oganda piny. Ange maber kabisa joma nyiri. Wauru wuondore. Kama koro ng'ich wak gir koyo. Kendo kamunjo ka samoro liet nitie nyalo kik mirwako go. Yatima nyako onge tiende rwako gambut. Rwako gi sot, moro gi tumbo kat, kasto iwe kodi bedo nono. Mano swag. Kata ken swag nitie tuo mabende swag ndo nyalo kelo mabimi rum ne kudrimos ujo machon wan jo masani ino kile kuma mara ni chope bine no kuma ngalo lich toto wan tinde waro kore man ha wai keto material ine mine aket material nago to dhano to pongo dunia ya dakaro wana moromo rekoda yakoro mugajong mana kakiwinjo no kawuono ni di oliet pass kaini ngama miyo in rawera in kata mana ngama dichuo mantie kari mar tich kata mana e pacho kata sane omedo mana ruaki kidieny maneno mokwongo mar Mbak Ndalo to studrie machiegni koda wang' jowi mari solo siepe mondo solo siepe idwa chwale nyakoro mugajong odwa liel mach leno oliel odwa bebni yeni already fire to wasemo ineno miel mami Jacky ochakogo to be ineno guti Oguti ko mana fire ways. Toto ito mama Marino. Ituoni ogudu gi trouser. Awe. Then top gi others. Kelgino. Ka wacha na kolo bro tuwe ya. Ya wacha ke uru jipora boge jong. Wadwa moke kawuono. Hey. Ingeni en Friday. Friday. Odiochieng' mamor. Odiochieng' mamor gi golo stress ma the whole week and the whole month even kiero nikech en month be wachimo. Jok moko fuko gi osekuot. Anado maluwo jok mabang ma fuko gi okuot kawuono. Anakane. Kwa kama nito nyakoro mga juang bende podi nyalo tudri kodwa chiel kachiela namba wambene en Aria Dek au chiela no Facebook bende podwa yudre kanyoendo Ramogi TV Kenya kama bende podwa yudre Facebook live kanyoendo inyalo chwalo na ote mari bang mano to koro wasome kaka sasa wai ana won bende nyalo tudri kode wang buk mamara kanyoendo Lin Ramogi nyar Nyakach koro wan kaka wasenyisi no ikri aika nikech Lin to tingonwa belo Lin dwa somo nwa bendi ni moa pinje magangola gi mag yani okiko gi mix them or gather them to make you laugh unu tugo ga gi Lin odich ga kokine ko onge studio ka odicho manyo nu belo min Jacky be bayo ne moko odi ngeni belo lich ka wuon today is a Friday with English. Let me talk in English. Or with the English. Today is Friday. These people name Friday because all things will be fried. Even if it is a manna or a follow, fry them to be the Friday. Yeah, don't joke. Don't joke. So when you are a man, bring something which can be fried. When it is mayayagol, let mayayagol to be fried. Namadonge. Wala jom bako tongode. Une mungode. Makara kwenye unele. Kawuono agonu mungode. Makata ching Friday kama kasori. Kasori galot. Kasori tena bako. Nwanye gimoro kawuono dole pien mar Friday. Wan me kono belowa and fry. Kawuono ngene wan ge kolus. Yathi maluone kolus. Nigi weche moko mag pichni moko, nen gi video moko. Koro keto watu ajolore pamoja tuajo bolo to bedo gimara chia to wariwore gimara chia kendo mobedo adek ema tedo. Correct. Omiwa joma mon wang'eyo gik machaka mano. Chak no belo. Kawuono tawinjo ka program mar belo ne ok chako noga mamed. Wan gi chenro mosadonjo wang'e mochiek maratari every Friday gi Monday iluongo ni Mane trademark. Kech wan be ma wan tie. Min Jacky machik nenya wang joy ka indika bene omor mara tariko waneni ko kama nato jafombo gi ke ilo ni kianda. Kianda no wacho na mosu kabisa. Thank you so much. To wateru achel kachel il local instrumentals. Kola bwana. Kelgino.
awuoro kopogore nyakoro moge jwan kopogore gi gik mabedo fried mago eko gik ma min Jacky onge koni kanyo endo wantie gi wendo e studio kaendi mano jathum iluongo ni Kelly Chogo Jarawila odwa kelo nwangolo kaka sadhi mowinj nyaka sigande emomiyo wantie kae kawuono e Mbak Ndalo Friday edition. Mana kaka Lino osenyisi kanyo endo ioro ote machoke nambari 360 Facebook be nitie mano endo Ramogi TV @Ramogi TV KE mano Twitter @Ramogi TV Kenya mano endo Instagram an be inyalo yuda e mbui gi DJ Kolo mano page na Local Instrumental be inyalo yuda go e mbui kitemo manya kanyo tibro yudo ni Local Instrumental ndik maler kabisa e Facebook gi bulu Instagram @Kolo_DJ mano nyinga kaka Instagram kaya ne tudri kodwa nyakoro mogeji wang mondo iswa ni Mbak Ndalo ichame ka intie gwenge mage ango mamori Mbak Ndalo kaendi min Jacky otingo belo turi kawuono endo wacho ni by the way aneno kotingo bag moro mapek seriously apani belo kawuono licha kendo se mana moke oliel lin be oseikore ka chande gi Lulu minego ingeni koseriure kamano to weche tek ahinya bang'e tabro duogo ni kanyo endo gi pitch ni kata tipo mako wangwa jumani mondo ine inbe gik ma timo wololo e mbui kacha chande koro kikidhi mabor nyakoro mogeji wang wadwa ni wadhi achiel kachiel nyaka Lin kocha mondo miwa belo Lina Kenny sei koriko se pod adhi mbele wuoyo gi jopiny Nyakoro monga juang wamedo manarua kipode kidieny mano endo mokwongo mar Mbak Ndalo kabede in rawera in ngama miyo in dayo mabende nitie kare mar tich kata mana nitie pacho kata sande obet mana mos kise chamo lunch to koro wadwa kuodho piny kamoro mabende intiere nyakoro monga juang ticha bich mamuol mana kaka ing'eyo Friday eno odiochieng' endo mar mor lilo wantie gi pitch ne mabende mako wang' ji juma niendi chakre wuok tich nyaka chieng' tich abich mabende ang'i kelo ni koda Local Instrumentals to kokamano ingeni nwadwaro introduce min Jacky Nyamisungu. Yes, Toto. Ine makawona dwa person bolno. Mona introduce me. Mona introduce min Jacky. Hey, I'm Jacky introducing ingeni teach my pack. Hey, Lin. Kele. Bene no watch me oni. Jacky yo mana watch ne. Tiende. Ochwado nyaka pedicure mo wicho colorless. Ma ingeni dayo ma 1900. Tinde chwado nyaka pedicure. Ne dresse. Ochwado yellow, sunshine. O color block gi pink. Awinje. De yoka wiye. Ochwado wig. Human hair. Curlier than curly. Babes. So babes ochwado kitamba. To earrings to ere baba. Good. Tinana wako dosore. Men Jacky. Yange ne okero re. Iboko yiere. Oh. Samoro nyana na rwakora kama ne chunya moro. Okamoro. Nango. Ango miyo kimo? Ginege chuoga to mara ibe bathot. To dongi Jacky jater? To onge tabu. Adani mondo jater to wuoye nyaka ne wuoye ndi. To poko yudo ne jogo duto te ma onge chuoge I'm very sorry. Ange gik muanda go kata muwinjo gi lit guchungu mingi maungo. To kata binu guchungu to nitie sach moro. Belo kelo moro. Emomiyo nadonje belo. Sama go belo koni tijiwa tamba jiwo jomoko ayudo ka chunya mor omomiyo kata kapone at least ne no sadhi kamano to chin ma winjo kadongo na dongi yes echuori yes angon echuora omiya mor kabisa wasa donjo wan gi moods madongo mopogore nitie mood makabako da weito nitie kamokelo nitie mood makabako ywal ka gima ok odhi to nitie kamokelo bako mayudo ka chaka gima waper mano ok dhi ng'ama da dhi winjo ka beb adwa dhi no jodala ok ane kan sawa aran mondo adhi ade jodala mondo atim nade aduogi koro nitie kako weyi gi nyiero ko ohenyo lake bro weyi kango timna wedo mano to ok dhi bro dak kanyo nyaka chieng' ok dhi omiyo an mood mango kawuono mar belo ma serious marwani mondo miya belo mathin kaka namigi tikelogi to achongogi kaka gintie tapantie kaka per samoro medo chumbi to Lulu medo sukari tapani indi bro winjogi kama wakelono. Min Jacky machigne nya min Jacky in the house. Nyakoro monga juang ma indida ko makuotho. Ko kamano to min Jacky. Nyamisungu. Namba chiel poch gi pak. Au mit. Kuom dusro kama to ukao namba. Waloi. Na uloi. Ngama loi. Toto. Gima fuenyo Nyamisungu. Ne nguti to ne wuocheni. To ngeni toto
ni wewe to yani match ogudu wuoche gi dhogi wang'isi gimoro achiel nyamsungu nyiri piem adier chuo to lore mano to adier chuo lore nyiri to piem yes ko kamano nyamsungu kachiel koda min Jacky wadonje belo ka saa pok ong'ado wa iwacho ga ni weche ng'eny to saa matin ok adwa ni ochope okang' makoro saa matin kore kaka wuono to ing'eni saa tin nikech nitiere gik ma bro changanyisha wa ka gikae min Jacky kel belo lulu nyamsungu kel gino belo number 1 nyamsungu gi min Jacky wajiwo ga rowere pile ka pile ni kikitem wacho ni pinywa ma Kenya ka aendi onge tije ka Nyasaye ogwedhi gi sime to sana touch screen agwela makolo wacho gani to kikiteme gonduru ni onge tich nitie jatugo marauma in fact jochiende marakwar tim kubwa Manchester United iluongo ni Cristiano Ronaldo yes Cristiano Ronaldo ni endi kitemo luwe mbui to sana Instagram enema nyikora mugajuang luwe to sana sama iniwo niluo jatugo yes ma bende en puonj ne nyithiwa ma bende nitie skunde kata mana ne jonyuol ni sama ikawo nyathini titere skul to chemoko bet book ok donje pacha sana to korka pok bet Nyasaye nokonyego med jiwe mondo pogno endo omed tiegre pok ma bende en tiegodo ni endi Cristiano Ronaldo en jabol maratari tim kubwa ma Manchester United to kalure mbui mar Instagram iluwe sana Cristiano Ronaldo misodwe ka misodwe odhi ga e bengi kao milion madhi 240 mano misodwe ka misodwe kalure gi kaka nyikora mugajuang luwe followers kende makoro chulo Cristiano Ronaldo e Instagram kacha zane maendi jatugo maramula nyamsungu gi min Jacky akia pachu chalo na dewi twak mabene wantie gode odicho makono ni endi len anta mor gi twak kabilani nikech ma twak mar dongruok mar nyiso ng'ato gima winjo bed niya look up to ng'at manyalo konyi ineno kaka Cristiano Ronaldo ni boy ni ochako tuko bol ko jaigni 10 koro un be ka un gi nyithindo ma 10 years mineno ka embe bol no more inyalo temo jiwo nyathini ma oher gini ma gini chule bang'e to gini ok nyal mana chule bang'e nikech nonyuole gi talanta nyaka med gi luor iwacho ni talent without discipline is nothing koro ineno Cristiano ni entiere nyaka gi ratiba ne moluwo kuma entiere ni sani ng'ani oching chopo en 30 gimoro 37 ng'ani kochiew gokinyi kendo mondo chiew saa 12 yude gym kowuok e gym odhi omadho chai kosedhi omadho chai onindo matin anindo matin odogo chamo lach manga mani gi ratiba mare makata yani oloso dende nikech ong'eni denda ni ema kamiyo bet healthy to miya pesa ineno koro pokni ma Nyasaye omino nyaka ishapene ineno kata wan wasani kamaendi kibet mang'eny maonge tich usanini chalo ka gima dok piny sama in gi tich each time itemo ni mondo kele ujusi moro manyien mondo be ji omor kodi mondo imbi moro ganda koro kata ko nyuoli gi talent ise identify ni nonyuola gi pokni atimo godo ang'o thing one sharpen pokni no kata pencil dhoge rumoga bedo disciplined timatima gimoro ma biro konyo talent ni no to tinde wantiere gi ong'we yamo opogore internet be ogolo piny oko inyalo chako tang'o ne ji talent ni teka ni gi simi nyaka tiyo gi sim mamau ikwayo ni madhe ok imiya post gimoro tek ni post every other kata week kendo ni every Monday nyaka post gimoro to each time waneno ka giri ni improve imedo choko ji to gigi chudo YouTube chudo Instagram chudo koro in ka in gi pokni moro kata kino nyathini gi pokni kata ko nyawer kata ko nyamiel miya time mar timo gino kendo med jiwe mondo bed perfect e gima chal kama to wacho ni ng'ani chamo luche ng'ani ogigi okoya ne polo malo ka mana ng'ani osetiyo matek to be who he is kuma entiere no otiyo ne matek nyaka sani pok noweyo igni go te en no neno dream ne to follow imbe kineno ka nyathini nigi dream moro to konye piny masani wasasi in manyaki mak lwet nyathini minyise niya kendi siki siemo ne ineno ko Cristiano Ronaldo ni kure dongembo chaka kotin magi jok monyuol mana kaka onyuolwa gin mana gi tiende ariyo kaka wan gi tiende ariyo ang'o ji lore gi discipline luor gi ma Nyasaye omiyi mak gone Nyasaye erokamano kuom migo to nyis Nyasaye talanta mimiya ni med mana pako nago mondo jopiny onena mondo jopiny appreciate go an mane manyalo wacho le
Nyakoro magijong manendo nyamisungu iluongo ni Lulu Wilson. We koro winja ne pach ja chunja belo min Jacky. Anago erokamano Ronaldo. Yes. Gi gima otimo. He's a very talented guy. Unachako ne chon kata kapod atin, kapod odagi chuora, kapod owaerore. No moro wayot. Kendo ne miya galora masamo kata chiemo ne wang'na. Omiya goya mang'eny kodo ka simu pok odonjo. An wach madwa na support kuom jok mane nyithindo matindo tindo kaka Lulu wacho. I'm going to support gima Lulu wacho. Ng'ato kan gi talent. Miye mijingo gini wawuoye pile ne nyathi ka nyathi mo apiny en gi gire ma Nyasaye omine nyaka chung tim nade ochiem godo nyithindo matindo ma apiny yudo ka samoro ng'ato ngetel ikasri kod nyathi iguro wiye samoro ko adhi e school yudo ka samoro ok wagi gimoro maber tiguro wiye ten gi gimoro ma timo tokma talent ok en gima samoro isomo talent en gimoro mabiro ochalo juogi ma samoro biro ne ng'ato timo ya gigi yani ga kanye koro miyo sama gik ma ochal kama biro support nyathini ogike kiwango monyalo bedo gi onyalo ng'eyo I to you when I reach you where to go winjo gima chal kama koro kopo ne en gima nyalo jiwo ichako jiwe from the ground an ang'e gima luongo ni talent omiyo nitie gi talent mopogore opogore jok moko en talent ma gik moko kuo ken talent ma nyalo wacho ni an ng'e na poma na kwalo gige joma apana mano ok talent an apo mana kasana moro wangali la baya adhi ndo ma oko these are not talent talent en gima can pay and just give you money kaka no koro wuoni go bom mpira maber wan gi thero mag mpira jomoko ar dancers wadonj koro gino kela kuom jo ajawa Yes. ya jawa ka imido ka nitie gik moko mitiyo go mopogore opogore ng'ato go mano ng'engo ng'ato go mana jawa koro sama ng'ato timo gini oga jawa koro ng'ato jomoko be chalo gima luonge to penya ni koro jawa koro dhi go kuom jodongi ni to koro baba churi ti chango ni achora go ma jawa ni koro mano kuodo wi ni koro aya jawa mabe pidho nyithindi to bidhadhi holto tata e gitinga manyalo mako jawa no daga riyo to lweto jon to ng'ama goye ka ng'e ni my the talent you see to pidhe to timo everything talent pay tim giri mora me pori nyalo timo kipinyo winjo ne gi talent e kiwango ma jie makoro chalo gi miwinjo ka ji wuoyo toki in we penjo ni to gima na timo ni atima ng'o ma ji wuoyo ma gimine ne timo no kana chako comedy mara wirach ibru timi nade kiang'o ito ke saran to ran sani achamo kendo kan ti followers moko matisan from them omiyo talents pay omiyo ng'ata ma danga ji man nyathi dala kata ni nyathi kendo ka nyathi bugi gimoro matin koche timiyo so matin kosetieko talafu mondo timale ikonye we na talent ma ng'ato achiel nge talent mar so chwero supreme mar udeyo maglaro mago talent mago tayo sande mag mama uni tayo sande ni kyamano ng'ama bruti hotel ni mbi nyoni ke bruti hotel tayo sande mag mama mago talent winjo talent opogore gi machal manono go be we wuotho ni wuotho na ni wuotho an ge talent mar wuoth talent ni te talent mar wuoth idhi lim joge idhi go se wanya kon igo sango nyakuro poko bi omiyo talent wange talent Ero koni nyaminja kika cheko da Lulu nyamisungu mago iko paro maliu sana mabendi winjo no wacho ni rules adek mag belo nyakoro mga juang namba chel belo chudo namba rio bende belo chiwo puonj makende to namba dek bende belo nyalo wuoyo kaw manyalo puonji manyalo konyi to manyalo wuoyo tiketo thenge makoro en siema bende dine jonyuol nikech pok kata mana were en giminyuolo godo nyathi sami fwenyo ni nyathini nigi talent kata mana were mora mora kaka janyuol onego bedni iniwon ineno kaka inyalo medo jiwo nyathini mondi tinge malo mondo odiochieng' moro embe no konyi mana adier ko kamano to nyakoro mga juang mane belo moko mane wasechake ni endi adwa ni wadhi wagade pi matin sama wagado pi matin imbi dhi tuomo pi matin mabende no sebet moro mang'ich matin e aguchi kacha mondo koro sama koro waduogo to koro wamedo chwake e belo namba med mana kete wang jowi maramogi ong'ie jiko be kanyodo leo to akwede nyuolore site ni kende maka daktari oseneno thieth ni orume aya idwaro joma tindo Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28 gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo bang'e to ne giyudo duoko mak mana ni akwede pod nitie anytime mawuotho gi nyathi tiparo na kwalo nyathi tudri kod Ray Polo ka okelo ni sigand mich tich abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, nasikia kina Briana ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. Dusruok, Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,93,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Erokamano nyanya koro mugajwang kom kete wang jonendo mar Ramogi kidieny mokwongo mar Mbak Ndalo ka bende pod en mana kidieny endo mabende wakudho piny kamano mabende intiere amedo mana ruaki tang'isi niya nyakoro mugajwang ng'e rules adek mag belo. Namba 1 belo chudo, namba 2 belo chiwo puonj makende, to namba 3 beno nyalo wuoyo kaw manyalo konyi tiket thenge manyalo wuoyo. Sama koro waduoke belo namba 3 Ariyo. Namba 2 timo mos. Nyamsungu kachiel koda Menjaki. Wang ni belo terowa gwenge mama Chakos. Jo Machakos otimo tima iwuoro. Lulu gi Menjaki e gwenge mama Chakos warado gi miyo ma jaigni 75. Iluongo ni Scholastica Makau. Scholastica Makau ni endi Nyasaye nogwedho gi nyithindo 3. To nyathine mokwongo manyako nosegoyo dalane. To go mana dalane but dala min gi kanyo. Ne mana gi woda gwen. To miyo ni de wuoke dalane to dhi limo nyare. Mano Scholastica Makau dhi limo nyare. To kochope od nyare to minu to niga free nyalo wuothe rooms mora mora. To poko rado gi sanduku miso e ringre jomong'ielo rengo. E sanduku kaendi Nyamisungu kachiel koda Menjaki. Miyo ni ndio yao sanduku. Ko yao sanduku to namba 1 rado gi lewni kata mana opete maiye mag ng'ama dichuo gi ng'ama dhako. Namba 2 orado gi gweno mosenegi marateng. Namba 3 orado kanyo ndo gi tung dhiang mabendo ketie kanyo. To namba 4 orado gi chupa moro mani gi pi machal ni olute yath moro e chupa no endo. Mama ni endi buok no mako kanye kaka shock no mako miyo ni endi. Nyare orite kor budho
moneno ka min gi ok duoge kor budho kuma no we. To wacho ni de mama ni obudho sana kuma no dhie ni wadhi arange ane. Kodhi orango min gi to yudo ka min gi onindo but sanduku. Mano dhi to orado godo gi gik maundu machal kama indi. Ma indi gonge mama Chakos. Nyamisungu. Le. Gweng mi wacho ni ingeni magi jok mohero kabisa lakini magi ese meche wa masani omejo hai omejo nesa omejo nenge kiguo awa ubro tieko wa e ground gigi jo kama gigi chalo mana gige jo girere ogao magi no gik makidir jaduong majuoga moti mochiegni rumo magi no tur monyisi ne denia iori gik magala ma pokidware yudo dhiom sanduku mar nyathi mani ngeni koro gik mano or maman yes gweno ni bro yudore ni notho e sanduka gigi no winja pani notene jaduong no babu gigi no winjo tene babu gweno oso gweno e sanduka re gweno kuyudo oxygen ma gweno soe koso babu no miye gigi Jokama. Mae kaunti achiel mane bala kwase olwaro thuolo wi ng'ato dong. Achiel. Jogi ba winjo ni ko chiki to pinyo kiusni. To une se mech wa kendo waero unde Jokama. Nesa. Tere urugino mate kidogo tu. Nikech anto nyaka nadogi. Gigi anadogo be inge mar joro kaka pek. Be senano mar joro. Podi. Be jaro se biro lemo dalau. Kabisa. Be jaro se golo gilu enango. Ndagla dalau. Podi. Monyisi ngato kori kinyutho. Ogolo ni gimano malicho liktiga mano matho motwe gi kila kitu. Jokama ango muera ajuoga. Ajuoga konyiga ngo. Magi gik miluongo ni false gods makata Nyasaye ok dwar kan gigi ok ti. To kopo nono ni gitiyo ni mana gi sani gidwa backfire ne nyaka dhok liunda ni kases madwa iro nyaka dhok liunda ni lich igolo tini ni mathiso go idhe kajuoga kikia ni pong Nyasaye to rego mos pong Nyasaye nyarego are 2000 nyaka 2022 podogo man dugu itilemo milemo moketa chiemo kichiem but king'ama omako Nyasaye ngeni bare gik magala gie i kas mana generation mari iwinjo ikuongo jogeni kuong mimiyo nyithindi ok gibi nyalo pare we uru dhir jok machal kama ma an koro atemo mana imaginia ni ng'ani endi en gi sida mane momiyo dhi kama koro en gi sida mane nikech ma nyagweno osetho iye ka ang'o kendo mane nitiere len nyathiwa ne nitie opete mar ng'ama dichuo gi mar ng'ama dhako tung dhiang' ma nitwe ng'ato itwe ng'ato itwe wuod wegi koro kidhi ir nyumba ndogo jadolo koro en mana jadolo oknowad jadolo jony ube manye uru mon nyiri mudhigo to nyako mabila gani ko nyako moko ero Nyasaye ng'eno bro dhi nir jopiny to gige jopiny go gin ga answer ma immediate lakini ng'eni nitiere ga consequence samore bro miya kata gimoro no ton niga e kado gini affect ga omiyo joma chuo umbe ranguru mon mubedo go kuongi cheke mama tema ga seko gige ne matin nikech wa joma mono to waseko gigeu lina anta seko monda ng'eni ng'ani en ng'ama chal nade aseko nyaka ma 30 years ago kasenge ni ng'ani ng'ama nade koro wuonda ujo machumbe nyak ng'eni wana dada gi joma chal nade nya yudo ni gigi okane ot ka to kabe pod ene gi dichuo kia ni gigi ni e ot makama dichuo seche moko lekore gi lek magalagala gik magalagala timore ne karo kia ni jabathe moero ni ema kelo gigo e ot kanyo anta kwedo jok madhi kajuoga kabisa ana kajuoga ok danyon gi tienda nikech ang'e ni Nyasaye kochako tiyo kuomi kata juoga biro sanga were uru gi wacha juoga magi kuodo wich matindo ka ulewni gik magalagala nyaka sanduk nyathi matin ikete ot dong mano jo chiende mi wake ot ya jowa kasto next year kakoro nyithindi ochako babni koro ka ijuoga ne jirani nikech ing'e na juoga to bonyisi niya owadu matine matimoni kama mobiro kaka githuoga ji seriously it's not ajuoga no lambi ka Nyasaye komi ngima mano is the best gift from God modongo wene jopiny awegi kan iwinjo kanyo endo Nyamisungu nyakoro gajuanga mano Lulu Wilson nyathi jatelo adwa teri achiel kachiel ir min Jacky inene nango abebo yes kaka Lulu wuoyo adiera yutwire mapek kendo ji otemo to nitie wer moro mana weroga
maben wer matindo ji wero kabisa. Adira chunjora mo nyingi Yeso kende nyinga mina kende moromo. Toromo nenga. Oromo ne maro maru wuotho kuonde ma nyathine kan gik moko. Oromo ne maro maru wuotho na makola na yo na peki sano. Miradi gi sanduk miradi gi ga gweno motho maro mane. Nyingi Yeso tero romo. Takiro romo nenga. Oromo ne wuono ni koso romo ne maro maru dani. Maro ketho gunja nade. Imaro idonjo to piek isadonjo. Ni biselo sandu. Ma poko tho. Ma poko ndo lore. Be poko fail. Nyithindo dak maber koni pesa ichiwo maber kendo dhi limogi kendo koni pesa kia kama pesa wae pesa igweno marateng chipa marateglo tiengo kiango tunge ango wichgo koka nimbiri udori orito keno dhi tich nyari onge gini maber ne oko kia sanduk ging'eyo kendo gine magipiko dichuo mako timo nado dhako ywayo to giketo diro iwinja ka gin maber kabisa ni winjo nyara kamara kae kama mwandu wae koro tigi to giling mar boa kocha nyarudo endo donjo piach odonjo alami Nyasaye maduong' mar Ndalo ng'e ka donjo nyaraka iwuok koda kata ka wuok kodgi kata ka mose kodora e nyinge Yeso mirembe to piach nyake to sanduk piach iwone maodi midoro ya odi nyathini magidake opeta pet bako yudogo okonyi gango ingiro gima kelo fail koro jaduong' bigo ne simu igo mama igo ne churi simu yawa imagine darling imagine mother no donjo ka to offend offend kon mane offend kom koso ke ngeni ya kipesa mano vio bede komi mo pen obed kon mane imagine kwa ile dawa yetu dawa gani sanduku yetu kidi gimeru no gokinyi Amen Jacky oyo mama lemo Nyasaye emano siemo nenia ni ntiere gima chal kama madhi mbele modhi odhi konyo nyare to ndulore na okolamo to dong obuok nikech ong'e ni nyare obuoga ngo dong obuoge eneno gida le kana ng'at ma Nyasaye moro direct wa kodo wa Nyasaye ni kiango kero wa Nyasaye piny to na pia Nyasaye ora apaki Nyasaye mruong sanduku deka Itiwe kimadongo Nyasaye msamugo koda kada benele kiko buoga to kiende pap yes magi mani ora Nyasaye atinye malo ti wuodo tipugo dong ni mama nyathini matire ni nyathine noko pidho nyathine mondo tim gik magalagala gi koro obuoge nikech manyare obuoge nango Nyasaye buogo ma Nyasaye ni Jacky gik magalagala gi kiyude nyaka sanduku ok dibuoge ya koro ma ok Nyasaye maja belo madung morado go te nyali on ma dhi omengo orado gi rwadh belo wacho maber kabisa ne jalo pidho gigi giyudo gi mwandu mopogore an gima na advice ne nyathi ma wuonorni mano koro advice maduong' jowadwa geno kuom Nyasaye duong' malogi moramo mano wach maduong' Nyasaye wuon duto rumo kuom duto kendo jal mogeno kuom Nyasaye maduong' mar oganda lweny ok no rueny kendo ok no chal gi Nyasaye no tami gi modwaro to geno kuom ajuok mag piny no samiyo gik mang'eny mag jurundore mamoko kethore kapod gi ngima to gimogeno kuom dhano jatore kendo en gima rumo piyo to gima ng'ato kunyo kuom Nyasaye maduong' mar nditi ma ng'ato kunyo Nyasaye momo yaore ema landra minga timaro mowuok ma Nyasaye be oro kata ka chiende ma tala uwe mori we rudori donjo mos ka Nyasaye ori wuoge ori kata wuoge nyari nyathina gol na sanduku moro oko ro wuok kono to mino nyaka kor ka gol marena in poki fend ude chiende go bi Minja kiero kama no Jacky pressure mama riu idhi nikech sapodi kiko idhi sana Jacky angi manyalo wacho to ne nyikora Mogajwang Samira dogi ngato teminone ngato kapok idonje keny gi ngato semoko nyathi manyako ni endi ne kia gimoro mama dhi mbele en sanduku no oneno ga onene ga mane ot kanyo to kia gik mantie iye kalure ik ka jaode no ngise pero koro min gi odhi kacha sani moya sanduku moyudo gik mantie iye omiyo ne rawera mabende neno odiche makawono ni endi nyithindo manyiri rado godo kamora mora chuo bende warado godo sani Friday ji dwarado kuonde mopogore teminone ng'ama iniwuon wacho ni dwa tero dhok dalau kata ni temane inon ng'ama iniwuon idwa tero dalau ni jaodi kapok udonje keny to mogik pong Nyasaye rego mos gik piny donge piny lakini mar Nyasaye to siko
Mane kaka anga tieke. Nyamsungu kachiel koda min Jacky kalure gi kaka saa bende dhi. Yes, tot. Very fast. Bring it out. Wadonje belo namba adek. Mabelo mabende omako chuo sana na winjo ka thoth nyiko na Mogajwang ogoyo nduru e mbui kalure koda wach mabende rawera ni endi no keto kanyo ma dichuo ma osebet katiyo matek kendo otimo tijno eno mar mjengo dichuo tiyo kendo tiyo chakre wuok tich nyaka chieng' Jumapil pija tiyo to kose tiyo to pesa to wega to pile ot ka to ndugu ni kodok e ot koted sana ringo to jaode toko ne pieces ariyo pesa ariyo mar moko okomedi to be okodok chien to mainga magolo pesa to modong otoko ne nga modong gin meke gi nyithindo gin to kendo otoko ne gi mang'eny in fact nyithindo makoro miyo mang'eny kata molo en wuon lakini jaode manoweyo pesa ot itoko ne pesa ariyo kende maringo dichuogni yeno wang owacho ni kumo chope ni endi to koro nyamama isetedo erokamano koro kikitoka wuono ane madwa donje jikon kanyo ane madhi toko adichono no toko ochako gi mchele nikech noted mchele gi ringo otoko sawa odonje ringo kumitoko ne gariyo ka omede koro beta 4 ochako lute soup ringo mano dongie kata sasa ne ringo matin maratari nyamisongo inene nango toto familia ni gikia kwan gi nyaki nge kar kwanu mondo inge gimichamo waiye yani ochumi tin to kinge ni ofuku kawuono yudo mana sing mia to un ji 4 ring sing mia darom ji 4 nyewe uru ringo maromo gwe pacho number 2 ngama miyo imo winji tok ne chuori to chuori e wuonot katen mana ring siling mia mar 50 mare unu pogo mar 50 modongcha to kaka ngama miyo nyaki ti mariek nikech samoro dichuog ni omi bana siling 100 ni nyiewo ringo nyiew ringo mar siling 100 ringo mar siling 100 ni emucham ka family ka in gi 100 ni moro midiyo nyiew ringo moro mar siling 100 ted ringo gi sufriche mopogore sufria achiel mari moro ni mar familia kore no site mitoko ne jicha nyaka in mari nyaka ng'eyud kacha lakini dichuo mikwonge toko ne mare mang'eny sufuria chini mangi chiele ringo ni ringi ka kaw ti galot koro isa mangi chiemo tigolo gi mai bwalot tichamo gi golo mai bwalot ticha nyaki ti mariek lakini sana ni nyalo wacho ni ka un kata mana jima malaro apar nyuru ringo maromo u kokrom ti mariek kata semi formula kara sa mitoko na ngato gweno tiyo niya gweno to ni gombe an malawe an malunye an matimo kila kitu kausani ket kama gima ngato nyane no niya uno pacho mondo nani en mibiwone lakini ine buo kuon galot kae buom gweno moro isoe ikuon molala bang gweno moro irap galot nyaki ti mariek nikech in mitiyo matek an kika wuodi love yourself thank me later mano nyamsungu nyakuro Mogajwang ilungo ni Lulu Wilson min Jacky to ito takia ni neno gini nango magi mayot okoni wabudhe yes adiro yewuoyi ma othara mo kama ma othoro mogo kama madie makore duong kara ma thunde biro kama kawa chiemo maber adi to ko ngane chiemo opanda ariyo to adi ngane to temo madich adi jo wadwa samoro bo mi pesa one mama u samoro bo mi kata pesa di nyaka chama ma samoro be gik ma nyaka chama no oloki nyaka cheya lady mo loki nyaka cheya gi pesa ngane mi ngene mi gik nyaka nyithindo ichune skin samoro be kata gimi tiyo onge ina bedo dot ai nyajo wegi chunyi ler marom nade awacho ne mon matindo amor gimomiyo chuo e hotel nitie kech nitie nyarwegi moro mohero kacha modhi oyudo to tiyo hotel tene jikon iwinja kake yudogi wena waiter tero gimote waiter tero gimeno otero gimotoke turo nyajo wegi jiero uno nya chef moro mane chef waduong ni chef mondo tini maber kabisa onyalo min Jacky wang'adi sani nyakoro Mogajwang wateri achiel kachiel nitie gimoro mabende sani ndio muoch bang' mano to waduogo e thuon belo mano namba 3 med mana kete wang joino endo mar Ramogi
Sasa ni hata haya ndio hata watachukua tu live wakiongea. Baba, konga boss, usinue hiyo nini yako. Boss. Boss. Kama wamerudi ni nini? Kama wamerudi wanaongea na wao watu ulizie what they were expecting. Kuja mahali kamera ya chini ndio ameomba interest. Kwamboi kamera yako na nimeremit. Utoke hapo, kwani wewe ni lawyer? Simulivali ya Monday. Unigonge, shika unigonge. Kuna mtu hapa na like ya. Huyu jamaa amekula hewa. Huyu mzee. Ila ya baba. Ni kweli. Wewe tuva. Acha kutusukuma. Wewe.
Erokamano nyanya koro mogajuang kuom kete kidieny mar ariyo kendo kidieny mogik manendo mar Ndalo mabende nwantie achiel kachiel Supreme Court kanyo endo mabende jo Kenya kwanza twak kanyo endo achiel kachiel lakini tok nyere machok to bende wadhi yudo kanyo endo weche manyien mabende dhi kelnwa koda thoth jofwambo mamagwa mabende nitie pap kanyo endo mar mondo migi kelnwa weche gi eki manyien momuoch kanyo endo to kokamano to bende nwadhi mbele koda belo nyakoro mogajuang mabende nwasewacho ni kakarawera in dayo in kata mana ngama miyo to intie pacho kata mana kari matich odiochieng mar Friday monego bedni en mor lilo sudri machiegni gi wang' jowi mamari mar mondo mi wanyere kanyakla wabuonj ka bende wakuodho piny niendi kanyakla kokamano to nyamsungu yes toto min Jacky yes gino ni juice ma wagado no omorou koso pod omeda omaro gada king'iyo go be gima dhi mbele kichoko gi be kichoko gi be no dwa ng'ado wa matin otherwise wasaduoge yamo kalore kaka ne waweyo matin nang'e maber kabisa jok ma wachunga neno ka nyaru chieng' wacho maber kabisa ka gin gi eba e piny mar awendo ni yawa gineno maber kabisa tang'o motimore otherwise wanyisi maber kabisa ka un gi kod kowaski kanyo kaachiel go gina kokobo chako nyiso maber kabisa ni yawa tang'o machako timo bang' jowi omiyo wanyisi maber kabisa ni we are very frank one okay wasaduogo kalore kod mano unenogo ng'ama ne wawuok kuome ne kaka ne samoro nengo wachopi to natieko adwa mondo tieka joma mon wabedo joma ber wuodu yo wegi mar uhadha kama maber kama golu chiemo oko dhako ma wuot wuora dhako maber to bera murito chuore to kiponi winjo ka chuori otamirito onge ng'ama nyarito awerito ng'ama oko ng'ama ok iluongo babe kiang'o mami sweet kiang'o go chuori sweet kiang'o bebgo omi wako maber kabisa ne dhako mabako chon ka ne wan wadaka yudo ka chak nitie modong' dichuo kodonjo ipenjo ng'ano isetiyo dhok kitieko donje usa nyuka moro kamate matin to nyiri masani itedo chai biro kasa moro kata kaka moro do matin mwag kuom wuod jowegi mondo dechuo owe chalo gi mabeno dhi chiemo ok hotel kik dichuo sandre mondo na nyisi maber kabisa ni kopo no yudo chef matie hotel to penjo ni jaber indio gadati okon mong'iyo kode obro be kama kawaida ja hotel ma biashara lakini chef to ng'e maber gimotimo ong'e maber nogo ang'o o gali mboga koro bro kama kawaida tekaw ring'o tiketo piny tekaw sekuma tiketo wiye to gone rat ng'amo konyre ok dong wuoyi mokonyore omiyo gol chuori gini bende chuo kineno dowe oteto ayon irome lakini min Jacky ngeni joma mine nyaka wang'e niya ng'ama chuori kosebedo chuori mache kaini mane nyathini mokwongo koro trite kaka nyathi giero ni gibedo treated kaka nyathi o chunye los dende gi mogo miye amani mage manyone gimanyo peace manye toto bobi lo ni peace miye kanyo iwinjo kuma bueno mana mano to mano nyamsugu kachiel koda min Jacky lakini anto to bende gima dahero weyi godo nyakoro mogajuanga en ni kidwaro ng'eyo kar chuny ng'ama dichuo to miye chiemo to kidwa ni dichuo bendo metni bede jawuoro makoro in mari ipande i alot kaka nyamsungu ne wacho kitedo gweno tineno kaka ipando gweno e alot nyakoro mogajuang chuo wagi kitiyo matek sama dichuo tiyo matek odwaro chiemo kikibede jawuoro nyaka ne jaodi mabende ene momiyo makoro iluongi ni ting'ane ene makoro miyo makoro iluongi ni iluongi ni nyar ginga yawa to gima koro litna lin mondwa masamoro yudo ka jo samoro ng'ato kawo jo kata samoro ng'ato kawo jathum kata DJ kata ang'o ok gin mine moluoro samoro chuo winjo yo ma ng'ato samoro duogo alo wabedi chiemo koso kowe ibiro sadi kotin kure wabe dot nono ko wawe tikibu wabedi mari iwinyo mano ken ngaduoka to ngama ti office usike ni abeb yawa utakula ama tukuchemushe maji teach onge gima churi kato ama mijengo redhe gi pi oluokre mul tokeno kata ka wiye tuo wirde min Jacky obi to kuye maduong' nyaka bi omiyo chuo gi kinya ka miluor makende ng'ama dhako kata mana ng'ama miyo mantie pacho dichuo nyaka miluor to chuo gi ki bende gimbe nyaka gipuonjre kaka gimiyo mon gi kiluor ibedo ni seche moko dichuo ni bende okwega pesa iniwon ka ng'ama dichuo kidwa we pesa yot kidoge ot tidoro ni yude gweno kata yude rech to iniwon kata siling tengode
Tidwani kiduogo tiyudo ringo. Imbe ng'ama dichuo tim tiji. In tim tich mar manyo pesa, kiduogo tiduogo gi nyaskari, iduogo gi chiemo. Eka bende dhako ni ne tim ni kaka idwaro. Lakini kingudi to bende gudi no ema ibo yudo kotokni sana. Nyakoro moga juang wadhi gado pimoro matin ka bende wayudo weche manyien e yono endo machuok. Tokni machuok wadogo koda thuon pichni mabende no mako thothni kor moga juang e juma ni endi chakre wuok tich nyaka kawuono ni endi omolo odiochieng' no endo mar tich abich. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. King'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. Echenro mar Injili ngima e Ramogi TV. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether nimekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio ochwalo kwayo magi e doho mamalo mogik Supreme Court of Kenya e bura mapingo duoko mar yiero e Compton piny Kenya. And I must tell you that I believe that MDG is the part of the jigsaw puzzle that's missing in your matrix to govern the country. Duon bura mar Movement for Democracy and Growth kata MDG motelne kod jaod bura ma Ugenya David Ochieng odonjo e Kenya Kwanza. Doho mamalo omako mwandu Michael Ajwang mitudo kod mibadhi mar $40 e orage ma county ma Nairobi. Oh yes. Musa Jakadala hili wiki. Anko Sam Muda Simbo. Barikiwa studio. Kamala nyomandu na piga wino. Anyomandu wudu koni. Aloso giwendo wudu koni. Lungo wendo mabudonera. Lungo wendo mabudonera. Elina jodongo
Doni oche Ani baba kail malungo gindu makase choro muguru yo machuku We must Baba ezulano malungo gindu makase choro momina mole Vita wananda Ani churu kinyo malungo gindu makelise choro majarawila Inspector Seko Ine maluro penye gibanjo Haya kilicho Jared Otiene Godi engineer Hani marado givoyi tuan wuda wenda Kilarado givoyi tuan wuda wenda Usip na ngama bere ngama somo gari Moses engineer Tinende ngama bere ngama somo gari Kevo Wudu mama Nelly baba somo gari Toma engineer Uchingu wudu mbaja telo somo gari Wuna yuani vajo tuon wuda wendo Lavenda sis Madwanda rido reke la choma wendo Ostino wadu Omori luongu wui ngama somo gari Hani luongu wui mo somo gari MC Omarina Hana yuani vajo tuon wuda wendo Uchienga sungi ye kapoda ngema Bellina tieno Achiel kuma par machoro ginyinge Baba wuda wenda Simon Uiro Sonia Osiepani machoro ginyinge Baba wuda wenda Nyarmondi Osiepani malungo gimolo Baba wuda wenda Calvin Sogenya Oche Ochengi engineer masungo gijugi kawuono ratego Shakila Adieno Ochengi engineer masungo gijugi kawuono ni ratego Achibela Nyakindu Doctor Engineer konya kosiepo ringo Ayae wuda wenda Okoth Kolasi Engineer konya kosiepo ringo Ayae wuda wenda Hasepo mama Kawuono kagari chandi yotheka Itemine woini engineer Kawuono kagari chandi yotheka Itemine woini Engineer oche Sife matimo kinda bimoso naga Engineer osiepena Mike Jawaya Pasi wudu same paso timo kinda Uchin wudu sembu chungi Kalile nokta lino timo kinda Ogeta sojo geto timo kinda ye Otiambo baba junior ngano timo kinda Neli janyando Ilao Omore keli jogo Chali aye Chali timo kinda Kela ngato gino tenzi Lele wudu ya machogo Kawuna lungu maera Omore lele wudu ya majavanjo Halungu ngetu nane We must Jangi manyajo suba muinja kalungu Prila tino tageno lando Belinda auma ukichi Hakuni nyajo suba muinja kalungu Katina hero gichunya Achibela Nyakindu Doctor Yangi manyajo suba muinja kadhialo Prila tino tageno lando Teri chocolate nyangia Hakuni nyajo suba muinja kadhialo Hadhialo ngete na mama Ombewa Ude yama Kawuno hero momo na mumi na moli DJ Vinci hero momo na mjarawet Ni hero momo na mkeli chogo Rashid Kudo Sojo Sip Nani Obala Elias Imoso na Collins Oguna MC Jafuamo Felix Nyamburi Nikeli yoro kimu inja kalungu Kurila tino tageno landa Apasi Fiberman Yangima yoro mulimu inja
Maria Kasumbo nyathina ero gi chunya landa. Aweko on the beats. Nituti yure ken mutwe agila. Oh. Holika KDF. Nilando yuro galu mutwe agila. Lando yo. Oh. Yatuma kwaya gimula. Kuko anyumo wendo. DJ Nabu. Biwinja babu. Ani asipo mamanya Yesu. Kugonye nadia. Ani ochino ura madura. Kugonye nadia. Awol dola. Auro. Ani kena unkan. Kuko anyumo wendo. Lucy Atieno. Usip na joma dongo koyorobo. Kuko anyumo wendo. David Odogo Udugondo. Ababa. Okop makola susipa unukanya. Kuko anyumo wendo. DJ Stone Kenya. Utinde makamolo unukanya. Kuko anyumo wendo. Woodji Walimu. Nyangimanyanyo suba masungo gela. Tutijo kutuma yuroga. Okinyo doctor. Ilo ni Kelly Togo. Karibu sana. Asante sana. Dual mamit maratari. Golo thule iko. Nyamsungu. No golo wamane tuwe kuchumuaje mamato kwa nyal bede. Kelly matigne inya. Ero kamano. Adwa ni ngiswa ne maler. Iluongi ni Kelly Togo. Yes. Angu miolongi ni Chogo. Dibede ni ne nyathi mogik. Last born. Yes, ana last born. To koro nyingi makoro nie ID kachacha. Makata koro ngato bolo ni M-Pesa moro tinyalo ng'ema be ni ma to engama wangeyo. Yeah, nyinga mani ID iluonga ni Calvins Maganda. Awuodu ya Makokiri. Yeah. Kelly. Ichako wer higa mane? Thuma chako 2019. 2019. Yeah. Mano ichako kapuli ne school ko sichake kako rimenyo. Thuma chaka koro menyo koka. Oh. Yeah. Mano ber. Kelly Timotich maber. Yeah. Kang'iyo thoth pado ma iniwo ni segolo nitie kacha chande engineer Ochieng. Yes, kanyo ndo bende nitie Nyasuba nyako majaber. Yeah. Nyathi majaber ni Kelly. Awe ni waro mana Nyasuba nitie gimoro talk tent. Mo kwang'eyo monego be ni ielonwa. Gimoro to nge talk tent but lakini thum en gir juogi. But kisewer to anyalo wacho kata ni kawuono wa wer alos wer but aket nying nga len nyathi kacha. Ka len oyie to wachwada. En a business yeah. Tony en juogi. En juogi yeah. To pado mabendi golo milongo ni Ochieng engineer. Engineer ndisoma. Engineer Ochieng Wuda Wendo. Yes. It's my guy. Yeah, and Wuda Wendo. Otio teach mar mechanic. Thika. Koro en a friend of mine. Yes. Kendo again nitie gik moko ma kosere achiel ariyo adek tanyalo gochonde to ayudo kaka watimo to gik moko dhi through. Acho wero kama na nyako mbiro en mana ni kawuono ntiere weche Supreme Court madhi mbele koro nyaka wadog kono kendo matin kendo lakini thum tikelo no manyasi. Ero kamano. Yes. Ero kamano. Ko kamano to ero kamano nyo Kelly. Mana piyo kapok wadhi Supreme Court. Minyalo yudi very fast eka koro wadhi ane Supreme Court piyo. Yeah, inyalo yuda gi namba na mar simo. Mine 07 68 88 24 50. Ero kama na inya. Ko kama nusunya koro mga juanga weche ng'eny sa ematina tiri achiel kachiela Supreme Court kuma koro idhira doko dajo tim kubwa mano endo Kenya kwanza makoro jofumbo mamarwa ochung kanyo endo achiel kachiela wadwa mi kaka weche gi kituch kor gwenge kanyo endo kaka weche bende dhi. Wasilishwa na kutangazwa pale Bomas. Kwa sasa tunangoja tu, kuna mmoja ambao tumemsikia wakili Kioko Kilikumi anasema kwamba wataweza kuwasilisha hapa muda kama dakika 10 hivi. Takumbuka kwamba tumeweza kusema kwamba wamekuja pa mara 3, affidavit za kwanza zimeweza kuletwa na pia tumeweza kupokea ile ya
Samoei William Ruto akisema kwamba anataka uchaguzi wake ushikiliwe, akisema kwamba hakuna chochote ambacho kibaya ambacho kiliweza kufanyika ama kiliweza kufanywa na tume ya IEBC. Kwa hivyo kupitia ukiangalia tu ile hati kiapo ya Rais mteule William Ruto, anasema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na sawa, na kwamba kesi ya zile zote 9 ambazo zimeweza kuwasilishwa ziweze kutupiliwa mbali na mahakama ya juu ishikilie kwamba alichaguliwa kihalali. Kwa hivyo kwa sasa ni mawakili tu kungoja kwanza kuangalia. Itakumbuka kwamba kuna zile stakabadhi ambazo zilikuwa zimeweza kuwasilishwa kwa njia elektroniki tayari zimeweza kuwasilishwa pale katika idara ya mahakama na zimeweza kupokelewa, na ni lazima wanapowasilisha makaratasi hayo kwa njia elektroniki waweze pia kuja wao binafsi kuweza kuleta hayo makaratasi ama karatasi zile na kuweza kuwekwa muhuri, ndipo hapo tutasema kwamba zimeweza kuwasilishwa rasmi. Kwa hivyo kwa sasa tuna uhakika kwamba wameweza kuwasilisha majibu yao ambayo wanataka. Kesi 9 zile ambazo zimeweza kuwasilishwa pamoja na Okia Mtata. Utakumbuka kwamba kuna Okia Mtata, kuna vuguvugu moja limeweza kuwasilisha, kuna vijana fulani pia wameweza kuwasilisha kesi yao. Kisha kuna ile ombi ambalo limeweza kuwasilishwa na mrengo wa Azimio wakisema kwamba hawataki kesi ya Moses Kuria iweze kusikilizwa, wanataka itupiliwe mbali. Msingi wao ni upi? Msingi wao unasema kwamba mahakama ya juu haina uwezo ama jurisdiction kuweza kusikiliza ile kesi. Anasema kwamba ikiwa sio kesi inayopinga matokeo urais inafaa kutupiliwa mbali. Kwa hivyo mrengo wa Azimio imeweza kuomba ombi hilo liweze kusikilizwa, na ni maombi ambayo tuna bila shaka hatasikizwa sasa ama kesho. Jumatatu tutaona mchakato mzima ambao utajitokeza. Kisha kuna kesi nyingine ambayo imeweza kujitokeza wakati tulikuwa hapa, ombi la kutaka wakili mmoja aweze kujiunga katika kesi hii. Je, Kirui, sijui kama tumeweza kuangalia zile sheria za mahakama, pengine tu kidogo tuweze kumuongelesha mmoja wa mawakili pale aweze tu kutuelezea ni nini ambacho wanangojea kwa sasa. The battle in court, but we would want to know, because this will be the very first time as the legal team for William Ruto you're making a comment on public. How do you take the petition, all the petitions in which your client has been mentioned as a respondent? No, we don't want to litigate our matter in the public court, because there's a court of law, the Supreme Court, that is the theater of litigation. So I think let us restrict ourselves to today's activity, which is filing our responses one day before deadline, and then when the last consignment comes, we'll be able to tell you something formally and leave it at that. But we would not want to litigate our case in the public court. That will be unprofessional on the form of these colleagues, yeah. Fair enough, but your competitors in the just concluded elections are speaking in public and expressing confidence that they are going to emerge as the winners in this particular case in court. Do you have confidence that you will win this suit? And perhaps let me just put it to you. Do you have confidence that the win by William Ruto as declared by IEBC was indeed legitimate? We will not litigate our matter in the public court, because we will do so in court. As to what our feel is about our defense, we'll be talking shortly, but we will not do anything because the petitioners or any other party in the suit is prosecuting their matter in the public court. We will not fall in that trap. Chief, if you allow me, yes. Chief, if you permit me, they don't define us. If you permit me, Chief, just to let them know, we also look at this as a great opportunity to be able to explain to the world and the rest of Kenyans that William Ruto did legitimately win. Because if we don't have this process, then people may always doubt. So this is a welcome process. We are building jurisprudence. Thank you. We will help them build the jurisprudence. Thank you, guys. Thank you. Thank you very much. Naam, hao ni baadhi tu ya mawakili wakiongezwa na Kithure Kindiki ambaye anasema kwamba hataweza kuongea kuhusu swala hili lote mzima kuhusu kesi hii nje ya mahakama, wakisema kwamba kesi iko bado mahakamani na kwamba hao wana uhakika kwamba waliweza kushinda uchaguzi wa tarehe 9. Anasema kwamba ikiwa wataongea basi watakuwa wanapatia watu wengine fursa ama milango ya kufunguka ya kuweza kuongea kesi ambayo bado hako hapa mahakamani. Kwa hivyo ni kungoja tu. Na bila shaka na
hata hivyo hapo awali hatukuwa na uhakika kwamba wataweza kufanya hivyo leo ama kuwasilisha majibu yao hii leo. Tulikuwa tunatarajia kwamba itakuwa labda kesho ambayo ni siku ya mwisho, lakini hiyo kesho tunaambiwa kwamba wale respondents wengine ama kina IEBC na vile vile Wafula Chebukati mwenyewe, wale makamishna wa IEBC watakuwa wanatarajiwa kufika hapa, manake kesho ndio itakuwa siku ya mwisho. Na pia Zuia, kuna zile ama ule mchakato wa utaratibu wa kuweza kusikizwa kwa kesi hii. Sijui hadi wakati huu wa leo tumefikia wapi? Kabla ya siku ya Jumatatu tumefikia wapi hadi sasa? Na mkirudi ni kwamba kumwelezea tu mtazamaji wetu ni kwamba leo ni siku ya 5. Utakumbuka kwamba Azimio iliweza kuwasilisha kesi yao siku ya Jumatatu, na hiyo ndio inahesabiwa kama siku ya kwanza. Na kwa kisheria ni kwamba wana siku 14, mahakama ya juu ina siku 14 kuweza kusikiliza na kuamua kesi hii. Kwa hivyo ikiwa siku ya kwanza ndio waliweza kuwasilisha, tena siku ya pili tukaona baada ya masaa 48 tukaona tume ya IEBC iliweza kuleta vifaa vya elektroniki pamoja na zile fomu A, B na C, pamoja na ile fomu ambayo iliweza kutumika kumtangaza rais mteule William Ruto kama mshindi wa uchaguzi wa tarehe 9. Zililetwa hapa na tume ya IEBC na wakasema tumemaliza kazi yetu. Manake katika kila ombi ukiangalia maombi yote 8 ambazo zinaweza kuwasilishwa mahakamani ni kwamba wote kuna ile ombi la kwanza ambalo wote wameomba kabla ya kusema hapa uchaguzi ubatilishwe. Ombi hilo ni lipi? Ombi la kutaka IEBC, tume ya IEBC kuleta vile vifaa na hizo fomu zote. Kwa hivyo IEBC tayari walileta hapa. Tuliona kwamba walileta hapa na baadaye wakatuongelesha wakasema kwamba wanaamini kwamba walifanya uchaguzi kwa njia ya haki na sawa kulingana na katiba na katiba ama sheria. Kufika hapo tukaona sando leo ambapo zile Azimio ilikuwa siku ya mwisho kuweza kuwasilisha tetesi zao za mwisho ambao tayari wameshafanya hivyo. Kisha kulikuwa na wale parties ama kutaka wale waliotajwa katika hiyo kesi ambao ni William Ruto ambaye ametajwa kama mshiriki wa 9 katika kesi zote. Kisha kuna IEBC ambao ndio wa kwanza ambao wametajwa kama first respondent. Kisha kuna IEBC chairman ambaye ni Wafula Chebukati ambaye pia ameweza kutajwa yeye mwenyewe. Kisha kuna wale makamishna wote ambao wameweza kutajwa pale chini. Unaona? Kwa hivyo leo tunaweza kuona ule wa 9 ambaye ni William Ruto ameweza kuwasilisha majibu yake katika ile kesi. Kisha tutaona kitu kingine ambacho tutaona ni pale kesho kuona tu pande zile zingine IEBC ambao bado hawajawasilisha. Lakini cha muhimu ni kwamba kuna kitu ambacho tutafuatilia kwa kina. Kumbuka kawaida huwa IEBC inawasilisha kesi moja, lakini sasa kuna mwanya ambao umejitengeneza pale. Tutaangalia tu wale makamishna 4 ambao waliweza kusema kwamba hatukubaliani na haya matokeo ambayo yameweza kutangazwa na mwenyekiti Wafula Chebukati. Watasema nini? Maana tayari tushaweza kuarifiwa kwamba kila mmoja pamoja na Cherera wameweza kutafuta mawakili wao kuweza kuwatetea katika hii kesi. Alafu kisha tuone Chebukati na wale wengine watasema nini. Na tume ya IEBC tayari walikuwa hapa juzi wakasema kwamba hao walifanya uchaguzi kwa njia ya haki na sawa. Kwa hivyo siku ya 8 itakuwa kikao cha kwanza ambao ni wiki ijayo. Kikao cha kwanza ambapo tutaona majaji wote wa 7 wa mahakama ya juu wakiongozwa na Martha Koome wakikaa. Na kikao hicho kanuni yake huwa ni kwamba watakaa chini na mawakili wote kuelewana tutafanya vipi. Wewe nitakupatia muda gani? Kumbuka muda utakuwa umebaki mchache. Kwa hivyo lazima waelewane ni masuala yepi. Kumbuka Azimio wameweza kutaka masuala zaidi ya 20 kuweza kutatuliwa na mahakama hii. Na sio Azimio peke yake ambao wameweza kuwasilisha kesi, mpaka pia kuna wengine. Kwa hivyo masuala yao yote ukiangalia ni mengi na ni lazima wakae chini pamoja na majaji waangalie common ground kwa lugha ya Kimombo iko wapi. Zile issues ambazo tunafaa kusikiza na kuweza kutoa suluhu ni zipi. Kwa hivyo ndio inafaa kukua. Alafu baada ya siku ya 8 ambayo itakuwa wiki ijayo
itakuwa Jumatatu ama Jumanne? Itakuwa ni siku ya Jumatatu. Ile watakuwa wanafanya ile inaitwa pre-conference. Naam. Kisha baada hapo tutaona sasa vikao vya kuanza kusikiliza kesi hii taanza. Pande hii kijitetea, pande huo kusema hapana tulichaguliwa sawa. Kisha siku ya 14, siku ya tarehe 5 tuweze kujua mbichi na mbivu ni ipi, tujue tutaelekea vipi kama Wakenya. Na bila shaka labda niweze kufanya ile inaitwa summary kabla tuweze kusikiza kutoka kwa mawakili wa Kenya Kwanza au mawakili wa rais mteule William Ruto. Watakuwa wanatuambia nini baada ya kuweza kuwasilisha majibu yao. Lakini niseme kwamba tuko katika zile nyakati 14 muhimu ambapo mshtakiwa na vyama husika katika kesi watahitajika kuzingatia, na tayari sasa hivi imesalia tu tume ya IEBC kuweza kuzingatia nyakati hizo siku ya kesho. Alafu kisha tutajua kitakuwaje kati ya siku 14, na ambapo Zuya amesema itakuwa tutabaini mbivu na mbichi itakuwaje. Subiri kusikiza wa mawakili wa William Ruto watakuwa wanasema nini baada ya hapa. Piche muneno goeko gin achiel kachiel kowuok e doho Supreme ma bende okinde mag Kenya Kwanza notero kwayo margi e doho noero. Inyalo paro bura madhi nyime e doho maduong' Supreme kama bende kweth mar Azimio ne kwedo duoko mag yiero ma jatend piny Kenya. Koro kweth mar Kenya Kwanza ochwalo duoko margi kaluwore gi bura modonjnegi godo miwacho ni ne olandgi e yo ma ok ni kare kaka joloch mag yiero no. Chenro ma kamano dhi nyime nikech IEBC bende cheno osechwalo margi ka koro pogruok manitiere IEBC nyiso ni kata mana okinde mamoko mochung'ne commissioners 4 bende biro chwalo margi motelo ne pre-trial conference mano thuolo mano mar winjruok ma bende ibiro nyisgi kaka ibiro taa burani ma biro timore chieng' wuok tich e doho maduong' no ma Supreme, kama bende okil ka okil ibiro miyo thuolo mar dakika mobiro loso e kinde mar burano. Waluwonu weche gi duto te kendo thuolo duto te ma gibiro medo ka gitimore wabiro bedo ka watimo kamano. Inyalo paro ni kweth mar Azimio bende nosechwalo margi ka koro en thuolo mar Kenya Kwanza ma bende nyaka sani osewacho ni ok gidwa loso matut e wachno ka giwacho ni gin gadieri ni gidhi lo bura manie doho ma Supreme wira ni nolandgi kaka joloch e yo makare. Mano e gima okindegi owacho. Inyalo neno kil kaya chande okindegi motelnegi koda Kivutha Kibwana ma bende en achiel kuom okindegi ma bende biro chung'negi ka achiel koda okinde mamoko. Magi gin jogo eko ma bende wacho ni gin gadira ni gima nolandgi Chebukati ne en kare. Migosi William Ruto bende odonjne kiwacho ni loch manomiye, certificate manomiye ne ok ni kare, kendo ni kwayo mar Azimio ne ni mondo ogol oko certificate no ero ruche oko mondo mi jalo ma bende noyudo loch mondo mi certificate moyiedhi. Ma irito biro luwore gi ng'eto ma doho to ka ogisewinjo
weche mabiro wuok e dho kinde mopogore opogore, okinde mag IBC, okinde mag commissioners ang'wen ka, okinde mag Azimio kaachiel go kinde mag Kenya Kwanza gi mag jogo duto ma onywandi e bura machalo kama. Ramogi TV oketo wang'e kendo reporters mawanie doho ma Supreme ka wabro medo ka wakelo ni achiel kachiel okenge duto matimore kama gichwalo, kama gichomo nyaka chieng' ma ibiro ng'ado bura mogik, ma bende ang'eyo no ganda mathoth rito gi siso malich mokalo. Maeri en gima ne wasingo ni wabro kelo ni kendo ok wabidok chien nyaka chop thuolo mano ma ibiro ng'adie bura e doho maduong' ma Supreme. Picha muneno go eko gin kweth mag jo Kenya Kwanza ma bende nochopo e doho no mondo mi gin bende gichwalie duoko magi kaluwore gi bura manodonjnegi godo. Magi ekitimore kinde ka kinde. Mopogore e kinde ni en ni IBC thoroga bedo gi okil mochung'negi kaka IBC. Makmana ni sani kweth moko mag IBC moting'o commissioners ang'wen sani koro bedo go okil margi, to kweth machielo bende bedo mochung'ne IBC mane ochung' korka Jakom Wafula Chebukati. Nyakoramogi en thuolo machielo ma koro wakelo ni weche manyien mag ka gi kacha e seche mag odhiambo masani. Mokwongo wawinjane thuond weche. Kweth mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio ochwalo kwayo magi e doho mamalo mogik Supreme Court of Kenya e bura mapingo duoko mar yiero e Compton piny Kenya. And I must tell you that I believe that MDG is the part of the jigsaw puzzle that's missing in your matrix to govern the country. Duon bura mar Movement for Democracy